partners like Kenya Platform for Climate Governance, ActionAid, VSO, PACJA, among others. Kuro wadhi bedo kachobe mondo wa share that report to be wadhi bedo part and parcel of another side event mar public finance management and public accountability and public participation be ka wa share report mabe abiro godo kae ma nonro mane watimo mar weche mag mibadhi mag counties county integrity transparency and accountability report mar 2024 omiyo gik mang'eny manyojo EACC be wacho nyoro nyogi golo kae but ng'eny gi chal gi gik mabene waseyudo from the other counties, particularly on challenges and also recommendations. Omiyo Devolution Conference kwayo en ni mondo jo Homabay urwakwa maber, awinjo ni otende osepong kendo nyaka ma Migori osepong kendo nyaka Kisii be osepong to welo biro mang'eny. Koro kwayo en ni jogo manie biashara un gi thuolo maber mar mondo ukung godo pesa, uti maber, umiwa nying maber kaka ujatimoga pinywa kaluo kono, kendo kata ka wendo biro to nyisi ni aonge gi kar nindo to miye thuolo mar mondo ka gia kanyo to gine picha maber mar jonagi mar joluo. Erokamano.